Nyako Ramogi bed kode chakruok nyaka giko pan lewa duto mag tudruok gin mago ma oyaw kendo nyalo bedo gi thuolo ma achiel kachiel ariyo adek auchiel nono ne achiel kachiel e YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV wago kod mbaka nyinga Ochieng Emmanuel jaloko marwa en Belinda Phillips. Ka wachako en ni jopuonjre mag mbalariany koro buono mariwore kod jopuonj gi ng'anyo mar donjo e odiochienge ma odonjo odiochienge mar ariyo kawuono. Thoth klese nojwang' ka jotije mbalariany nonyono ka tiendgi ni ok gibidok e klas nyaka piny owacho chulgi gopegi. Simfros Okinda mioler. Odiochieng mar ariyo ng'anyo mar jotije mbalariany no dhi nyime e mbalariany mopogore e pacho ka. Yuak Magauja, Vuvuzela kod Firimbi nopong'o lwasi ka jotije go dwaro mondo sirikal ochulgi. Kotele gi kod jotelo mopogore mag riwruogegi, jotije go wacho ni gima biro duokogi e klas en chudo mag gopegi masani romo bilion 10. We launched this strike with 3 basic ingredients about why we went on strike. We are not going to relent, and as we stand here, we'll keep rallying all our members to say in one voice, no work because there's no pay. And we are not going to sacrifice any further. We are very saddened that the government now pretends to be very much aware and very much remorseful, and they are now sending us letters, calling us to meetings, saying they have already set aside money, but the money has not reached the universities. The money has not reached the workers. Gikwedo sirikal gima giwacho ni tiaritha kod omenda mar jopiny kar chulo jogo machuro luchgi e bero lwasi mar oganda e pacho ka. As we are not asking to be called to State House to go at the be dished out money, we are asking to be paid what is due to us. Solidarity. I've been seeing what has been happening in this country. We all live here, we see the news. We have some programs here code-named empowerment program. Those programs, we all know, is money being dished out from the government. The government can be able to afford to spend such colossal amount of money every day in name of empowerment. Itat somo mane wadonje, klese no juang nono, ka jopuonjre bende, koro buono mari ure kod jopuonjegi, e ng'anyo makamano. Wabiro mbele ka mondo waung lwedo our lecturers e ng'anyo masani, ningecha gisabed ka inyanyasa gi mok ber. Wambe wasabed kaka koraka student, wasabed gi shida e ng'anyo mano chakre nyoro ni. Mokwongo, sani lecture halls onge gima timore. Mar ariyo, kalenda mar academics bo sani de chako kethore. These are first years who have barely come to Machakos University 1 month. They have not learned anything. This is so disappointing. And we are issuing this to the government that if they are not going to act, then next week we shall act upon ourselves. Chenro mag somo e mbalariany ma pacho ka koro nenore ni dhi rito ng'at mabiro diemo wang'e mokwongo e kind sirikal kod jotije mag mbalariany. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jochiw thieth ma gin nurses kaachiel gi nyamrero e kaunti